mar pi e kaunti ma Siaya bende na nitiere gi achiedh nade makoni kod kocha. Mana kanyalo winjo pachi mapiyo piyo Francis Otiato. Jopiny nitiere gi penjo, jopiny nitiere gi ote mopogore opogore ma bende biro bedo kaka. Nitiere moko masiro, nitiere moko mok sir. Otiato kineno ote ma bende jopiny oro, moko kuomgi bende seyo MCAs e kaunti ma Siaya nyalo bedo ne unindo nyakonchiel. Wach ma kamano di wachang. Sharon ngane gini Assembly chalo Parliament. Kata kawuono wan ga opposition to kod joma ni government. You cannot get Assembly is one-sided. Kada kedhe sani kai wan na kod jo Kenya Kwanza to kod jo National Assembly, the same Senate. Even here ground ka be wan kod ji mar of different opinions. Sama jin tier of different opinion okay bang okang ni tambi kawuono ne ndi nyoro ka will not take a position against the ka opposition mare moro to wacha ni koro manyan kana kwanza koro go bed jako mar budget because enen jakenya kwanza. No, it don't work like that. Kata mana Siaya one code MCS ma one code jogo mosiepo duol, one code jogo mosiepo rengo. We are all divided across this friendship. To mano kenyal mono wa teach. Samucho po samoa kao action on something motimre marach to onge gimoro wan jokon koni wan jokon koni. Ene ngato ka ngato bro chung keje gimatinde moro wania. Samoa prosecute an issue mwa chung kwa do wacho gimak affect ja Siaya. Tabro chung talo so in front of all cameras and everybody is seated japenyo obeti public gallery mondo wawinji ne to mwa wacho ni enango. So ngato ka ngato bro chung to wacho mare to waketa vote to angono mode go benwa ka. So okapar ne friendship whether jomoko di prosecute weche mago maro duol gorengo eliel mara jisujo de kure no mano dey affect decision mara house nikeche ngata achiel kata ji ariyo kata ji adek is doing that, and we are a house of 40 something. So a decision of majority will always take its way. Talk ngato ka ngato will have to prosecute case mare in line gi gimo dwaro support. Koro wach mar na Assembly en nyaka onchiel no to okapar to ka bed ni mano dinye koro kwa kaw actions mwa kaw again. Last time I moved a motion of impeachment against CEC mar health in last Assembly ma wuok bondo ne wuok kode bondo en nya bondo motedo game, but that didn't stop me kecha wuok bondo gesane samanyo wakaw action mane mache ad hoc committee kawarembo madam moro mar water. It was not ne nyara lego or something. We were just following the due process to kata sane uduol denge no siepa kabisa kendo gwenga Yimbo kacha jao de matin ya Yimbo ka and bedo no anu siepwa betwa go mbaka dan stop timo gimode go timo